wuodh chogo duol matayo yiero IEBC igeno ni koro dhi chakore ayanga bang' ka jokanyo mag aput ma owinjore ochung duolno ne osechamo mwaka kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto ne ochapo nyingegi e oboke mar sirikal bang' yudo chik mar doho ma Kiambu ma kata odoko ni nitiere bura machielo ma omako achiel kuom jogo mochamo mama en Dr. Koki Muli kod ogai ma National Liberal Party ma buchgi owinjore ng'adi kiny e wi wachne. To en ng'a ma owinjore obedi apudno? Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero. Professor Adams Oloo ma bende osidhi kaka jakanyo mar apudno osingo matiyo kaluwore gi dwaro mar chik kar doko ni ande oseyange kaka achiel kuom jong'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto. Ndalo achiel motelo ne ng'eto mar bura mar ywaruok e kind Dr. Augustus Muli kod Koki Muli, jatend piny ne ochapo ayanga nyinge 9 mondo obedi aput madhi chuogo IEBC. Listi ma oriwo nyaka nying Koki Muli owuon. Ne okodeko nyasi mar chamo muma ne obagi kendo ma otelie gi ogai mar doho Martha Koome. E nyasi ma jo-Kenya osebedo karito gi liyo bang' digni betie chenro mar chuogo IEBC, jokanyo madhi betie aput madhi yiero commissioners mag IEBC ne okwong'ore achiel bang' moro. Kochakore kod Kiomega Key, Professor Oloo Adams, James Evans Misati, Nicodemus Kipchirchir Bore, Koki Muli, Tanui Andrew Kipkoech, kachiel kod Nelson Makanda duto ne okwong'ore ka jokanyo mamoko ariyo magin Caroline Kituku mar LSK kod Fatuma Saman mar riwruog dinde mane ok oyudore mapiyo ne osingi ni biro chamo muma bang'e. I, Koki Muli Grinyo, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel. Adams Oloo, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel. Ogai mar doho Martha Koome ojiwo apudni ni okaw ting' margi motegno kendo giti e yor bidhruok. Your duty is clear to identify the leaders of unshakable integrity, impartiality and competence, men and women who will inspire trust in our electoral process and ensure that every Kenyan can participate in free, fair and transparent elections. Okoni nyaka pudno thegre gi jotelo kata josiasa mabiro dwaro thirogi gi tim tije ma ok oluwore gi chik. I know you will be put under pressure. There will be influence of partisan interests. You must resist all those and seek to delay this process. Your guiding principle must be always the public interest, nothing more. Okang' mar chuogwa pudno timore ka penjo mathoth to pod nitiere mawuok kuom joket nyong'ong ne telo mapachoka. Achiel kuom penjo en ni Professor Adams Oloo ma en achiel kuom jokanyo ma ochamo muma bende yande osechap nyinge gi jatend piny William Ruto kaka jang'ad ne rieko. Professor Adams Oloo ma oloso gi Ramogi TV e yor simo wacho ni pache liw kendo ikore mar tiyo kaluwore gi dwaro mar singo ma oketo ne jo-Kenya. Adams wacho ni oikore mar goyo bade piny kendo weyo tijno kaponi ng'ato ochune ni nyaka olu mana dwache. Bende omedo ni kata bed ni en jang'ad rieko ne jatend piny, pod en kod paro maliw kendo ok onyiso ni gimoro amora ma onyise gi jatend piny ema nyaka olu. Omedo ni ok gimoro amora ma jatend piny onyise ema nyaka olu. Wenge duto koro menyo okang' ma pudno dhi chako kawo mar chuogo IEBC kako machielo bende rito doho madhi ng'ado bura e kind Dr. Augustus Muli kod Koki Muli. Chamo muma mar jokanyo madhi betie aput madhi konyo e timo yiero mar commissioners mag IEBC koro keto chenro makare mag chako goyo kogno jogo manyalo bet e aput madhi tayo yiero pachoka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e laro mar Supreme Court. Wadhi mbele, jatend piny Professor Kithure Kindiki koro kone riwruok mar governors mondo bed kod romo mar manyo winjruok makende e wi ywaruok e wi omenda mag bursary ma ichwalo ne counties mag siro somo.